odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano, bende ng'anyo ma bende notimre odiochieng' manyoro. Ng'anyo ma kamano nokelo masira mopogore opogore. E kaunti ma Kisumu nitiere rawera moro ma bende nochiel gi magina. Rawera masomo e mbalariany mano mar Maseno nochiel gi magina gi obila e ng'anyo ma bende nitimo gi johera mago mag Azimio odiochieng' manyoro. Rawera ma kamano ma bende nitiere Thadia mano hike mar 3 e mbalariany mar Maseno ma bende ong'ere kata mana gi nying mar William Mayange. Nochiel gi magina gi obila e kinde ma bende moko kuom jopuonjre masomo mano mbalariany mar Maseno noriwore kod johera mag Azimio ma bende nang'anyo kaluwore kod pek mar ngima. Kaluwore kod report mar obila wacho ni rawera ma kamano nochwad gi magina e ng'ute. Bang' mano noring kode kar od thieth mano mar Coptic mano mantiere kaunti ma Kisumu, kata kamano notho e kinde ma bende notere e osiptal. Obila bende wacho ni obila 6 bende noyudo hinyruok makoni kod kocha, ka bende monj ma kamano notim e kinde ma bende rawera masome mbalariany mar Maseno e seche ma bende nagiriwore gi moko kuom johera mag Azimio e ng'anyo. Obila wacho ni nitiere achiel kuom dukni madongo mano supermarket mantiere e boma ma Maseno ma bende jopuonjre ma kamago ne odhi momonjo mochako kwalo gik moko. Kata kamano obila wacho ni ne girumo gi tiagas emomiyo ni okang' ma kamano nobedo. Bende wach ma kamano Kwaramogi Ajwang'a ose mokalo kwang'iyo tipo ma kama ma en gavana